kod nam mar kelo yo kanja tan piny Kenya omedo jiwo tiyo maga fish cages oganda mathoth bedo kod kar kacha wan gi kod kembe moseketo fish cages mag nam mabende moko kuom gi ng'egi to wacho ni moko sedolal mathoth ahinya wacho ni rech otho e cage te ng'ato ywago milion achiel gi wiye 1,500 gi wiye olal kendo iwacho ni madho mana pi motelo ne twak ma jatend piny Kenya jatend migawo mochune weche mag yuto mag nembe kachal koda kamano medo bulo jo noloso ka entiere kaunti ma Migori kendo gino manolose oduogo kano nyaka Homa Bay kumako netgi kikuwangi kiwangi imiyo ng'ani gima chal nade nitie jogo mawito ngimagi kalure kod stress ma gin godo gogo mane nitiere godo wang' to komiye moro bende magi yore moko minyalo rit godo yuto mag nembe e kindwa kaka oganda matiyo kod nam ahinya mar bero yuto. Cleophas, ng'eni nam ma wan godo ni pige aya oche ma kuonde moko. So nitiere kinde ma kata kiwuothe dho nam koni to nam jagologa tik moro matiende ni pi mane nam no ok en pi man kare. To mano thothne ae pollution make rivers makelo pi e nam. To aparo ni president wa useneno ka en very keen on environmental conservation. Matiende ni oningo bed ni pi ma malo mabiro donje nam oningo bed pi maler kendo pi makodonje nam to ok ni biro chacho ginene environment mar nam. So aparo ni that is one of the things moningo bed ni watimo ni kata kapo ni nitiere gik moko mopidhe e tie aochego kapo ni nitiere effluent moko kata ginene pi marach miolo e aorago to ningo beni en pi mosebedo treated mondo ka ochope nam to kiko interfere gi the ecosystem, marine ecosystem mar dho nam. Aparo ni that is one of the things moningo beni watimo. Secondly, vijende wa mang'eny nigi tiegruok gik mopogore. Nitiere man sani Kenya Marine Institute nigi campus ne moro Kisumu ka ipuonjo gi wach nam, lupo, riembo yie. Wan gi Coast Guard ginene Kenya Marine Academy bende mapuonjo mana wechegi. So the lake region kata king'iyo nam is one of the untapped resources ma wan godo koni. En untapped resource makaponi vijende wa nyalo tap into it to nyalo miyo dongruok moro medre koni. To it's important mondo miawach momineno ka sani koka joge wachiyo kata sani kokineno ka serikal temo keto mise mar neno ni nam area ni oketo potential mang'eny. Cleophas, king'iyo coffee, king'iyo tea, tiyudo ni kuonde mipidhogie jogi osebedo ka make sure ni iga ka iga number 1 prices mek gik magipidhogo ni malo. Number 2, nitiere okenge moseket deliberately mondo miyo chai mipidho kata majan mipidho kono oyud market, obed processed value addition itimo mondo dhi e pinje maoko. To magi osebed kitimo at the exclusion of one ma wawuok e dho nam ma wan number 1 gima wanyalo yudo maber koa e namen rech gi number 2 area wa ma Kaluo kwa kane watimo gimiluongo ni cotton farming. Ineno ka kikomi bende odhi olwar modhi kamano. Number 3, neno ka kata sugarcane farming wa bende bang' bedo ni nam osebedo no matek yude yuto. Sugarcane farming bende neno kodhi obedo no matek ma en President William Ruto emoduogo mo rejuvenate sugarcane farming. Koro seche moko yudo kata ka wabet piny tiwinjo ka the former deputy president Rigathi Gachagua wuoyo to kendo bayo dhoge. Iwinjo ka gino ok morwa kaka oganda nikech wan kuonde moningo bed ni wayute ok debed ni ber ne ng'ato kok dhi mbele. Ok debed ni ber ne ng'ato ka president kelo nwa maendeleo e dho nam ka to ng'ato neno ni mano rach to gin korgi giseketo kenge kendo girito industries gi kendo girito gik mamiyo gi mwandu. To wan ka President William Samoei Ruto wacho ne da keto nu fish landing sites kendo adwa keto nu storage facilities. Ng'e ni chon ni kaure Kisumu to fish processing plants mane wan godo ni yudo mana yo Thika Kichimo Central. Kuri penjriere kaka rech nyalo wuok e nam Kisumu, Homa Bay, Busia, kata Migori titero yo Thika mondo bed processed. And nikech there was that neglect marwa makoni.
So sani at least waneno ka sirikal owuok oko, sirikal keto nwa okenge mondo mi wati gi area mar nam. To en an opportunity mondo vijende wa bende ong'i ane ni bende nitiere skills mwanyalo medo, bende nitiere somo moro mwanyalo medo manyasani mondo mi wati gi nam mondo mi wakel godo dongruok. Fish cage farming is one of the ways. Adgo siye mangi fish cage farming. Iwinjo ka giwacho ni nitiere yuto magiyudo maber e dho nam nikech pi ni kanyo. Fingerlings sani wan gi kabonyo Kanyagwal fisheries madhi restock 7 million fingerlings quarterly. Ng'eni mano en rech makokele nam to gi environment mar nam koko bedo polluted dhi increase amount of rech ma wan godo e dho nam ka. Koro nitiere those deliberate steps ma jowa bende nyalo wacho ni ooyo kaka sani sirikal oseketo mise mar neno ni nam wanyalo yudo godo konyruok kendo wanyalo yudo mapato koa e dho nam. Bende vijende wanyalo chako ng'iyo ni kopogore gi courses moko mane wasebedo ka watimo, bende wanyalo chako ng'iyo courses ma deal gi marine industry manyalo konyo mondo mi wabed gi ujusi gi utalam mang'eny ma wanyalo yudo godo mapato wa e dho nam. So mago gik monego bed ni kendo vijende watimo wa expand skill set wa mondo wane kaka wanyalo benefit koa e dho nam ma wan godo sani. Erokamano ahinya Seth.